Nyakorongo jwang dakika ni pradeko dadek tok sapagari marukinyi machiegni manonro mar gazeti matai nyinga Sharon Ngao kaka pile waneno gazeti ya Ray antire kagide stana Nyakorongo jwang Daily Nation konos chopo bindo buro kwa nyisi thoru wach mabende ntire hi gazeti makamano Standard thoru wach mabigi bende gimi opek seyo mabende dine jatend piny Kenya William Ruto kalure koda singo mabende no singo ne Uganda mapacho kama nyaka sani pok okete tema mano kalure koda report mabende riwruok mano mar kanise NCCK notimo hegwenge ochiko hipachoka mabende na gichiwo odichieng manyoro antire gieri kokeo Kizito gino mara ni chio makare machiegni nonro mano mar gazeti. Erokamano Sharon, achio makare kenda dwoko erokamano Nyasaye momiyo okinyi masani en okinyi majaber mar odiochieng' mar Tich Abich. Koro ageno ni johera mag Ramogi TV osekete mana Ramogi TV mar mondo mi giyud gazet nikech gazet kae bende maging'eyo kaka piny chal kaka piny dhi ni ber neno eka bende kata kichako chenro magi mag okinyi ting'eyo kaka idhi chako kendo kaka idhi timoga yo makare. Koro warwako machiegni mar mondo mi giyud aneno to chal nade weche mag siasa, weche mag ochumi, weche mag pur kod pith kod moko mathoth kod mag dusruok duto te nitie mana gazet kae. Mana kamano koro walusane kotende koda gazet mar The Standard Nyakorongo jwang Ruto betrayed you. Mano kaluwore koda NCCK, mano kaluwore koda nonro mabende gisebedo ka gitimo Nyakorongo jwang nonro mabende ne gitimo e regions ochiko hipachoka mabende nyaka sani koro giwacho ni jatend piny Kenya kaluwore koda singo mage nokotimo e yo makare. Achiel kuom gi en kaluwore koda collapse of governance giwacho ni telo ok osebedo ka dhi e yo makare. Mar ariyo iwacho ni economic hardship kata mana pek mano mar ochumi bende piny Kenya ok osebedo ka dhi godo makare. Mar adek iwacho ni services chenro mopogore opogore moriwo nyaka mago mag sirikal ok osebede ka ichwalo e yo makare. Kizito wachaka na gi thoru wach makamano. Koro gazet mar Standard koro kete kanyo maduong' ahinya ka kanisa koro wacho ni jatend piny Kenya William Ruto koro iseyo kuom mano miwacho ni gidiyo jogo modhier gindhogo rowere ka kendo koro iwacho ni tero piny kama rach ahinya kata ni tero piny e geng kut matut kalure kod weche mag ochumi miwacho ni ok dhi makare. Iwacho weche mag mibadhi kanyo, wechego miwacho ni donjruok kod yiero ma itimo yo morochre ahinya e pacho kae, weche mag ochumi miwacho ni bende koro rochre ma kolo kelo ng'ur ma jopiny nitiere godo. Mana kaka isewacho ni koro wacho ni gin weche adek mane kanisa owuoye magi wacho ni telo ma koro ok dhi e yo makare, weche mag ochumi ma koro wacho ni pek ahinya ma jopiny winjo pek ma jogo modhier ngimagi pod medo mana dhi marach kata ne bed ni jatend piny Kenya William Ruto gi tende nosingo ni oganda ngimagi dhi bedo maber e tende. Weche mag tije mok chop e yo makare mago motimo nyaka weche mag somo miwacho ni ok chop e yo makare ka girango wechego molure kod omenda ma bende ichwalo nega jopuonjre miluongo ni capitation. Weche osebede en omenda machopo moleo kendo en omenda mok chop marom kaka okete nonego bed ni ochopo kanyo koro ne giwacho ni piny ka korang e yo makare to bod momedo dhi marach nikech weche mag tije oganda kata rowere maonge tije medore kendo ging'eny ahinya kanyo ma bende kineno kata jogo mawuok e kuonde tiegruok giwuok mang'eny to koro kuonde ma ginyadonjo onge ma bende kata kaka ni wache weche manyien ni jatend migawo mar somo nonyiso rowere ni gibed ka giikore kata kapok osedhi ogudu kachacha to gibed jogo mobedo koseikre ma iloso tije kendgi. To bende penjo makoro wantiere go to bende ng'ato nyalo loso tich ka oketne lwasi makare ma ok oyudo kata weche mag hola oketne onyayudo yo makare mochako do tije. Mani penjo maduong' kata kamano wach makamano Kizito Nyakorongo jwang omepe ke ite mano mar abiro riwruok mano mar kanise NCCK Nyakorongo jwang kata NCCK ne ong'ere kaka National Council of Churches of Kenya giwacho kanyo ni Ruto is toying with the youth future time to reclaim it. Koro gijiwo rowere mano mapachoka mano mar mondo mi owuogi mano mar sundo piny owacho mano mar mondo mi ogirimiti ma bende piny owacho nochiwo negi mar mondo mi osundi mana kana nyisi ni chenro kata mana nonro makamagi ne gitimo e gwenge ochiko Nyakorongo jwang giwacho ni survey ne gitimo ne jo Kenya kendo nonro mabende gichudo chieng' manyoro kana gintiere e gwenge mago mag Limuru. Kwanata malo 77 wacho ni Kenya ni gintiere koda chan kata mana gidhier ahinya kipime kind thuolo mano mar higa achiel
manosekalo. Nonro machiel mabende ne gitimo kaluwore koda report mabende giyango bende wacho ni kwan atamalo 60 mano mar population kata mana kwan mag oganda mabende gidewo dhogi wacho ni kapo nono ni yiero ton bisani ok gibi yiero jotelo mabende nitiere kombe to moko kata mana jatend piny wacho ni kata mana kombe mopogore opogore kaseo bende dhi ne jod bura kuom kadho moko kuom chike mabinde sibedo ka hinyo oganda ma pacho kae. Ne giwuoyo nyaka wechego mago mag thieth magi wacho ni thieth ok dhi e yo makare ma bende kaluwore kata gokumba mag thieth mane jowuok e NHIF kodhi e SHA weche osebedo kacha ma bende koro miyo ineno ni thieth ok dhi yo makare kata mana joma wuok ne neno ka jopuonje nigole okumbagi mar thieth mar Minet ka ne gibiro e SHA ne gintie kod ng'ur maka kod kacha cha. Ne waneno bende ka lipot mano chiw kinde machien kacha ne golo ne omenda migolo ka SHA ka dhi ne osiptende mosetimo thieth ok chulgi e yo makare kendo gope pontie kanyo mathoth ahinya. Koro kineno kata thieth mar universal bende pontie kod weche maka kod kacha cha. Koro mago be weche mag wuoyo. Wach mane gi wuoyo bende ni weche go matudre kod yiero miwacho ni ok timo uyanga, yiero mantiere kod mibadhi mathoth ahinya, yiero mantiere itiyo kod pesa, yiero miwacho ni piny owacho bende donjore katiyo kod mwandu mag piny owacho mar chwalo dwaro margi weche mag yiero kamano. Ma bende ne gichiwo ranyisi yiero madundo mane otim tarik 24 dwe mokadho kacha tarik 27 dwe mokadho ni ma iwacho ni nitiere kaka piny owacho nodonjre weche mag mibadhi kaachiel kod weche ma koro ne temo diyo jopiny mane kelo luor momiyo jomoko ne kodhi kata luto ombulu kanyo. Koro wach ni magi gik ma koro jopiny onego wuog oko ochung' mano miyo ked ne ratiro margi. Mana kamanya kwa Rungajuan to parni paro market kod mano mar NCCK be nyalo paro jokopere mago jotend kanisa mano mar kopere bishop 26 mawuok e riwruok mano mar KCCB kata Kenya Conference of Catholic Bishops bende noloso kaseo dhi ne piny owacho kaluwore koda dongruoge mopogore opogore ma bende pok gikete tim. Ite mar 6 kanyo bende seo pod dhi ne inyalo paro yiero madundo by elections bende piny Kenya nwa bago chinto ripre koda biro juma mokalo chinti cha ng'wen oganda mapachoka no dhi e debe mano mar yiero jochung' mopogore opogore e kar chung' od bura 22 wacho ni 22 electoral areas manyaka sani jod bura MCAs kanyakla kod senator jod bura mabende no yier bende nochamo muma nwaneno wach makamano kana timore e jumani. Kata kamano e ite mar 6 okete kanyo ni right groups demand apology from IBC for bungled mini polls. Gise IBC ni yiero madundo nokotime yo makare. To pano dichi manyoro riwruoge mago makedo ne ratich oganda mopogore opogore ne oloso bende jumani nwaneno ka group mano mar ELOG bende noloso seo dhi ni IBC kuom bago yiero ma adunde yo mok ni kare seo mopogore opogore. Koro waneno kanyo grube makedo ne ratiro mag oganda mano koting'o Kenya Human Rights Commission, koting'o Independent Medical Unit, Transparency International, Siasa Place kod Inuka Kenya ni sisi koro wuok oko ka koro dwaro mondo mi duol ma tayo yiero kod yango keyo pacho ka mondo mi owuogo kwa jopiny ng'uono kalure kod yiero madundo manyotim tarik 27 dwe mar 11 ni magi wacho ni ne okotim e yo makare. Koro giseyo duol matayo yiero kod yango kiew IBC kuom rem timo yiero ma uyanga, yiero mantie kod adiera kendo maduoko mawuok en duoko no ma onge mibadhi kata duoko moko thedh kata matin. Bende ne giwacho wechego mago matudre kod sando ma iwacho ni joluto ombulu nitiere kaka ne ibuogo ma koro nomiyo moko ne okochopo mar mondo mi luto ombulu kalure kod luoro magintiere go kanyo. Giwacho weche mag mibadhi kaachiel kod mago ma iwacho ni piny owacho donjre yiero makamae katiyo kod mwandu mar jopiny. Magi wacho ni IBC onego ti kod chike ma katibo miyogi mar neno ni yiero otime yo makare. Sharon nyaparo chien kacha nitiere kaka noluongo jochung' moko manochung' kar chung' od bura makase pool kanomigi siem kendo nogo gi fwai mar $1 million kalure kod chochi manobede e campaign magi ma bende ji ariyo nowito ngimagi kanyo. Koro wacho ni IBC onego bed ni tiyo kod chike makamagi kachiwo kum mager ne chochni kata timbego mok ni kare minyalo tim e sechego mag yiero. Koro wacho ni IBC norem chopo dwaro mar jopiny kalore kod weche mag yiero. Koro giwuogo kayanga gi kwa jopiny ng'uono.
to pan Nyakorom Gajwang adhi bedo koda welo chakre sa achiel mano mar nono ripode mago mopogore opogore ma bende osegol kotende kod kaka yiero ma adundo ne obagi e kor gwenge ma pacho ka. Ite mar ang'wen gi mar abich bende seyo pod dhi ne wacho ni sirikande bende mag gwenge. Ite mar ang'wen ondik kanyo ni broken system, why governors keep surviving impeachment. Tadiro ma Kenya Nyakorom Gajwang waseneno governors mopogore opogore ma bende osebedo ka ichwalo. Wacho ni MCAs thicho gi oko e od bura margi mago mag county assembly ka gichopo e od bura mar senate to iresogi moko kuomgi bende ripode yangore ni gin mayom yom. Ka kuom ranyisi gavana e county mano Manyamira nwaneno ka od bura mar senate norese jumane. Nyakorom Gajwang inyalo paro Amos Nyaribo kana donjne koda iwacho ni okenge mopogore opogore mag mibadhi gi chwalo tije moko osebedo kadhi makare e county Manyamira. Od bura mar senate norese kalure kod kinde mage giwacho ni MCAs noko chopo threshold kwanata malo madwarore 2/3 2/3 madwarore mar mondo mithiche oko. Kum MCAs 35 mana pago chiko kende ama bende nonyumo mbulu mar mondo mithiche oke apisi. Tingen magi gik magitingo to gitere od bura mar senate. Nwano kramna gavana ma Kericho en bende norese, gavana ma Isiolo bende norese. Wacho ni chenro mochot momiyo governors usiko mana ka tony e thicho ma jod bura mag county assembly thicho gi godo oko kanyo. Ma koro jolony weche mag siasa wacho nang'o ma miyo omenda mathoth ma ringo mana milionde lal kanyo e. Ma owach kuom ranyisi buche 10 mosebed ka mimakone governors ose muonyo omenda maromo kanyo milion 30 kanyo e. Ma bende kore iwacho ni governors gi tiyo kod omenda mag counties dhi resre godo weche go mag buche moketnegi okacha cha. To gin kipenjogi wacho ni omenda magitiyo godo kod okil kachiel kod weche motudre kod bura momakogi ni mago omenda mawuok mane ofuke mekgi. Iwacho ni omenda mitiyo godo yalo buchegi gin omenda mathoth ahinya ma bende magiwacho kanyo ni nitiere bende lomba mitimo masama itimo lomba ni wacho ni tiyo kod omenda mathoth ma ng'ato sama dwaro sir mar mondo mi osire weche mag thichogi nyako ti kod omenda. Bende yudo ka nitiere buche ma bende kore wito oko ka ojoda lensi osethicho governors to ka gidhi e senate kucho bende wito oko kalure kod ni mano ok giluwo chik e yo makare. Weche mamoko bende miwacho ni buogo miwacho ni jod bura mar lensi tiyo kod wach makama e buogo governors ni ka nitie gima gidwaro to kochopne yo makare kore buogi kod weche mag thicho. Nito samo buogi ni yudo ka koro nitiere pesa ma koro governor nyalo tiyo godo kanyo mar mondo mi omigi kata mondo mi omigi kanyo mar mondo mi giwe weche makamagi. Koro mai mi wacho ni weche ma pok odhi kare. Mi wacho ni county assembly onego bed ni tiyo kod chike momigi e yo makare. Ok mago makoro bende nywa neno manyo githicho godo governor Manyamira ko chopo e senate wacho nang'o ni kwan madwarore ne okochopo. 2/3 mag jod lensi ne okochopo kanyo e. Ma bende ma wang'eyo bende nen county ma Kericho kama ne governor bende nothichi. Wach mano wuok kano chopo ka senate kacha eni kwan midwaro ne okochopo. Ma kiduog ng'iyo Manyamira ni iyudo ka iwacho ni 19 jo od bura mar Alensa 19 mane ntiere seche mane igoyo mbulu. To wacho ni 4 iwacho ni nogo mbulu kod jogo machiegni kodi. Moko be wacho ni ken nogoye yo mar sime. Koro weche makamagi nenre kane ok iluwo chike e yo makare. To nyaka ne sirkal mar county bedi wakadhe katiba higa 2010 makete time yiero mokwongo higa 2013. Onego bed ni jod bura mag Alensigi oseng'eyo malong'o to gin okenge mage monego bed ni giluwo seche mag timo weche mag thichogi mar mondo mi pes jopiny kik lal ni seche ma koro odhi ka okil yalo weche makamagi ok chopo yo makare pesa mar jopiny ema dhi kalal kuonde makamagi. To parni magi gitimo kinde ka kinde nikech ramna kwa loso kotende kod governor mano Manyamira ma bende od bura mar senate no reso joma Nyakorom Gajwang. Mano okang' mar adek makoro ichwale e nyim od bura mar senate mar mondo mithiche oko. To kata ramna kwa ng'iyo ramna governors mamoko inyalo paro manen governor e county ma Meru gini ma bende notimne ma bende koro kanithiche oko e okang' mogik nyadidi ma bende nochwale MC
MCAs nochwale e od bura mano mar Senate. Sani koro oseyangore ni gisebedo ka gitiyo koda omenda mathoth ahinya legal fee, omenda mabende ichulo kinde ka yudo thuolo Nyakwar Gajwang' wanisome e ite mano mar 4 gi mano mar 5, broken system and why governors keep surviving impeachment. E ite mano mar 2 Nyakwar Gajwang' wang'e jatend piny Kenya na nitiere e piny mano mar Amerika. Piny Amerika nodhiye mano mar chokogno e winjruok mano mar nyayo kwe e kind piny mano mar DRC kanyakla kod piny mano mar Rwanda. Kata kamano kane nitiere piny Amerika odiochieng' manyoro naneno kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto nochoko ke e chenro mopogore opogore mabende biro bedo ka kelo ber ne oganda ma pacho ka. Achiel kuomgi en ni noketo winjruok kata noketo kogno e winjruok mabende dhi kelo e pacho ka hola maromo siling bilion 129 mabende biro bedo ka jiwo tie mar chiemo e pacho ka. Kopogore gi mano, omenda mamoko ibiro bed kiketo godo lalruok e tend riwruok mano mar Development Finance Corporation. Kopogore gi mano bende iwacho ni nobedo gi romo gi tend agulu mano mar International Finance Corporation mano mar jiwo aguch dongruok. To weche mag thieth maneno komeny kanyo e ite mano mar 2 ondike kanyo ni Ruto Inc.'s health deal amid fears Kenya will give up key patient data. Sharon, jatend piny Kenya William Ruto nodhi e piny mar Amerika kucho kama noneno ka noketo koke e winjruok mopogore opogore kanyo mag kelo omenda hola mar mondo mi ojiw chenro mag dongruok e pacho kae. To wach ma bende koro oket kanyo miranga ahinya en mano malure kod weche mag thieth mane okete koke miwacho kanyo nang'o ni wach makoro ni piny Amerika dhi bedo kod nonro mar weche mag thieth kata data kuom higni 25 koro kelo ng'ur kanyo ka jolony koachiel kod jogo ma olony weche mag thieth wacho nang'o ratiro marwa mar privacy koro irocho kanyo. Mano kaluwore kod katiba kar 31 cha mane okadhe kata nolok higa mar 2017 mano digital health ma bende mano mar higa 24 makoro iwacho nang'o ratiro mar bedo kod nonro marwa maling' ma piny mar Kenya mabedo godo ni koro dhi e piny mar Amerika kucho ma gidhi bedo godo kuom higni 25. Koro mane wach ma nitie kanyo ma chenro kata winjruok mano nego bed ni nikete kogno dwe mar 11 to koro wach ma kama ne ochung' kalure kod ng'ur jur mane nitiere kata winjruok mano kobede e kind piny Kenya kod piny mar Amerika. Koro gi e kinde ni jatend piny Kenya William Ruto nodhi moketo koke to koro wach ma pod nitiere ma koro irango kanyo en mano mar privacy, nonro marwa monego bed ni wabedo godo koro ni dhi bede e piny mar Amerika kuom higni 25. Koro kanye makelo ng'uro makoni kod kocha. Koka mano Nyakwar Gajwang' wakizira ni kwa dongi na dakika par kapok watiko nonro mar gazet wadhi mana mapiyo piyo ite mar 3 Nyakwar Gajwang' inyalo paro obila mapachoka mano mong'ere kaka Benedict Kabiru mabende nyaka sani ndache pok oyude. Oseyangore kanyo ni osebed ka imanye magi gin obila mabende nodhi nyayo kwe e piny mano mar Haiti to bende tho mare hingin jatend piny Kenya bende nolanda mabende nobwogo familia mare. Lendo maka jatend piny Kenya nochiwo chieng' tarik 24 e kinde romo mano mar UNGA United Nations General Assembly kane nitiere e boma mano mar New York nikech Kabiru ni anyuola mare nonyis mana ni nolal, ndache nolal, he was missing. Tingeni jatend piny Kenya nolando kinde go ni en achiel kuom obila adek mabende nowito ngimagi. Kinyalo paro Samuel Tuoi ka Kennedy Nzuve gi Benedict Kabiru. Wach mabende nomako anyuola mare gi buok to mano nyiso mana nolalane. Ere kaka koro jatend piny Kenya chako lando kendo ne otho. Bang'e nonro notimo oyudre notho. Sani koro osebed kimanyo ringre mare nyaka sani pok oyude. Sani koro familia mar Kabiru ni kod buok ma pek ahinya kanyo nikech mokwongo wach mare kanowuok obila nowacho ni en ng'ano molal kendo ne imanyo kanyo ma notimre dwe mar 3 tarik 25 higa ma wantiere ni kama iwacho nang'o ne olal kane kweth mag jonjore mag Haiti nomonjogi e boma ma Haiti piny Caribbean koro nonyiso ni nolal. Koro jatend piny Kenya kane wuoyo e riwruok mag pinje mano tarik 24 dwe mar 9 ne owacho Kabiru kaachiel kod jowetegi moko kaka jogo mane owito ngimagi ma koro nokelo buok. Koro mano bende nomiyo obila bende koro noduogo mowacho ni gitimo nonro kendo gimanye
magi wacho nang'o gibro manye ngima kata tho. Koro iwacho ni joka kanomonjogi nolal, ne gidhi kode kure, koso ne ginege to gidhi gikano ringrene, koso gidhi giiko ringrene. Koro giwacho ni gidwa manye, giyude kotho kata giyude kongima. Koro iwacho ni familia mare pod warito kinde mar aria mar mondo mi ging'e ane ni to wuodgi ni ngima kata nosetho, kata ka osetho yik mare bro bedo kinde mane. Koro ndalo bende medo gwaro nikech kabiro ne kanolal, wacho ni when he was missing ndache nolala e dwe mar adek chieng' tarik 25 sani wantiere dwe mar 12 wacho ni dweche bura mabende osekadho. Bende ite mar adek kanyo Nyakwar Mgajwang' kintiere bura Nairobi ka ikri gichako timo rako kapo nono ni ofuki chal ka gima opong' matin to bende bera kodi nikech koro chakre higa mabiro Nyakwar Mgajwang' kapo nono ni isebedo kiyiengo nyamburko mano e genga paya mano ma Nairobi agene gi sani chulo siling 300 higa mabiro iwacho ni bro bedo kichulo siling 520 mane odiochieng'. Koro ka ofuki bit ka opong' matin mano to koro ok bidi ahinya kineno ni samoro idhi gi nyamburko bura Nairobi iwacho ni chuny bura Nairobi ka to koro ikri gi omenda siling 520 mano mar parking. Mano koro wach ma koro jodak ma Nairobi man kod nyamburko nyaka koro ikrene aika ni higa manyien chakre dwe mar 7 kanyo ni koro ka riengo nyamburko dhi bedo siling 520 kanyo e Sharon. Ma koro nokadh kod jood bura ma kaunti ma Nairobi kanyo e. Ma koro kalure kod chik iwacho nang'o ni omenda ni giloso kalure kod kit tije ma gitiyo kanyo e. Miwacho ni kuonde yiengo nyamburko Nairobi kae midhi losi chiegni romo 16,000 kod miche kanyo e. Magi wacho ni omenda magitiyo godo e loso kuom higni 5 en romo bilion 3.5 manyiso ni kuom higa ka higa gitiyo kod milion 177 e loso kuonde mag yiengo nyamburko ni. Ma koro pesa ni ema koro otigodo moyango ni chakre higa manyien dwe mar 7 idhi chul siling 520 e yiengo nyamburko. Ma weche be nowach kanyo en mano mar puodho gedo mag udi ma koro dhi bedo siling 79,715. Mago mag ohala Sharon bende koro mar mondo mi yud lesen mar ohala idhi chulo 74,412 kuom higa ma koro dhi nywand weche mag ohala bedo kanyakla nikech seche ka nitie kaka opogi. Wach machielo mantie kanyo chirni karo mondo mi yud stall nitie mogo miluongo ni zone 1 madhi kawo 4,412 moko nitie mag zone 2 madhi kawo kanyo 2,000 chiegni 400 kanyo e. Manyiso ni dak bura Nairobi ka medo bedo marach. Koro dak Nairobi ka bedo marach. Rural urban migration oganda mathoth wuok dala ka giwene Nairobi bit ka bere. Sani chal ka gima koro nyalo bedo ni urban to rural. Odhi bedo matek kech kiparo kata higa 2023 dono wito oko budget mar County Assembly ma Nairobi kiwacho ni budget mane giloso no kotenre kod tije magichiwo. Koro mae bende giloso kalure kod omenda magitiyo godo e keto chenro ma kamae bedo makare. Weche go mag arita, weche go mag keto ta nikech mago tijgi mar mondo mi giket ta kata kuonde ma giloko halo bed makare. Koro wacho ni mwandu duto ma gitiyo godo ka gigoyo ema koro miyo pesa ma giketo mago midhi juo kuonde mag yiengo nyamburko, mago midhi juoge lesen mag ohala kod kuonde mopogore koro bedo kama entiere ma giwacho no dhi bedeno. Mana kamane ite mar adek piny kanyo be nitiere wach mabende nomako wang'a kapok wadhi e ite mar 8 piny kanyo e okang' mokwongo Nyakwar Mgajwang' nyaka ne piny Kenya wayud independence. Iwacho ni over 6 decades iwacho ni kindhulu mar higni 60 mosekadho kizito igeni nitie gweng' mapok oneno kata mana pi marengo kata mana tap e okang' mokwongo jodak mago makilepoi mantiere county mano ma Samburu koro noyudo piped water for the very first time in 6 decades. Sharon sama intie Kenya kiduogo winjo sigana ma kamae to bende koro wacho ni otek malich manade ni ka koro yudo ka oganda mantie gweng' ma Kilepoi mayudore Samburu County kuom higni maloyo 60 eka gineno pi mar oreji e yo mokwongo. Gin jogo mosebedo ka tiyo kod pi molil ma koth ochwe mantie yawo mago mantie aorni kanyo
Koro mane giyudo kalure kod Kerio Valley Development Authority mano miyogi pi makamae. Sharon, pi e ngima. Pi ka onge to gimoro amora ok nyal timre. Pi ka onge ok nyal tedo, ok nyal chiemo. Pi ka onge ok nyal luokori. Pi ka onge gima nyal timre. Pi e ngima. Kizito gi wachni mogik samoro ntiere wach mabende nomako wang'e gazet kwatieko nonro mar gazet. Wachna mogik koro wadok mana ka luo wakucho wamenyo ni to gin mage mabende koro waneno ka ok dhi yo makare. Koro kwadok e gwengwa ma Kaluo Kisumu County wakwayo jorit le mar mondo omi odhi oresa ne oganda maseme rata nikech jogo osetiyo matek mopuro chamgi, opuro odumagi, to koro ong'ero chopo monjo kendo koro ketho. Koro oganda neno ka gidhi bedo kod kech chakre sani machop dwe mar 7 ma keyo machielo nyalo bedo. To koro kong'ero medo nyuolre kata mar dwe mar 7 keyo no dhi bedo maonge. Koro jorit le odhi okonyo oganda makucho. En ong'er ma koro chamo nyaka kuon kiwe tol, ochamo nyaka tong'. Bende kwaduogo mane Kisumu County kae, piny owacho noyango chenro mar gero kar pidho rech mar Kabonyo Kanyagwal. Mane jatend piny Kenya William Ruto nodhi osidho gedo mare. Nochaki gedi to koro kinde ndalo mabuora wach ma kamano chung, koro akia ni gino kwamogi kanyo. Koro kwayo jogo mantie sirikal machini kod jatend piny Kenya William Ruto mar mondo omi odhiano tije ne oganda kendo ne en kar tiegruok. Ne en kanyo mane dhi pidhe rech ma nyithi rech maromo bilion 7 ni dhi ole nam Lolwe higa ka higa. Mana mae ne dhi miyo wamedo bedo kod rech kendo chumi mar Kaluo ne dhi bedo makare. To koro kokwamo kamae en nade? Ma chenro manochak chon kata kane mokonyuolwa. Sigande nochakre higa mar gana 1982 kane okadhe od bura ma World Bank nokelo omenda mar bilion 1. Kindego ne en omenda malach ahinya. Nochak gedo, nochiele. Kan wadongo wan wayudo mana ka chielo gore piny, ute moko ni kanyo nogore piny. Sirikand Kibaki noduogo moketo ute moko kanyo. Bende oduogo lwar. Koro nochakre kendo ang'o makara koro timre. Wakwayo piny owacho mar mondo mi dhi nyime kod chenro ni. En chenro maber manya kelo dongruok kendo bero chumi mar piny Kenya. Mana kamano nikech gazet mar The Daily Nation waonge godo mana kinyalo yudnwa godo. Wang'e na thor wach ma samoro nomenya e gazet mano mar Daily Nation nikech The Standard to nosen yusini thor wach mabende nomeny en Ruto betrayed you. Takeni Daily Nation en thor wach mane mabende nomeny. Kata kamano ka gazet ma Daily Nation onge, Kizito agoni erokamano ahinya kumbiro e nonro mano mar gazet. Ne korom gajwang' aneno kanyo ka sa achiel oseromo, welo bende osedonjo e studio. We wamake gi kanyo, abiro kod chenro mano mar rupiny. Okiny makawuono walosane na kotenre kod ripode mago mopogore ma bende riwruoge makedo ne ratich oganda osebedo ka golo. Nwaneno kanyo elogno margi. Odiochieng' manyoro bende nwaneno kanyo ka imlu e kind riwruoge mamoko makedo ne ratich oganda bende nogolo report makamano. Miyo kiny makawuono ntiere Kevin Osido jalony weche mag telo kanyakla kod Michael Ogola ma bende biro bedo ka konyowa e nono report mago magiero ma adundo ma bende nogol jumane. Gisanya korom gajwang' akayo matin aduo kod chenro mano mar rupiny kete e TV mano mar Ramogi.